ng'e twang'o tigo. Kendo kata ka gin e skul ginya twang'o ma giusi ma giyud kaka giyudo kata bus fare. Makoro wacho ni chakre higni 15 mokadho nyaka sani isebedo mana kitimo tijni. Ma tich masebet katimo, kata chondo bende aseloso. Tigo be koro aneno ka tigo ber moloyo kendo en gima ji ohero. To nang'o mane nichako gi loso tigo, tich ma bende isetimo kuom thuolo mar higni 15? Tigo nayudo ka en gima dhi kabisa. Kendo ji ohere moloyo wazunge ohero gigi. Ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Ing'eni ka ging'iyo to giwen watimo gi mashin. To ka gibiro at the ground to giyudo kwa time gi lwetwa. Koro mane omiyo gi appreciate kata mana tijwa mwatimo gi lwetwa. Gigonwa erokamano kendo miyo gi wach ni ai kare dhano nyalo tiyo gi lwete machal masin. Makoro nyiso ni kata mana thoth customers ma bende puoyo tijuni gin mawuok e pinje maoko. Ng'eny giwuok e pinje maoko, to gima tinde chako timore ni kata jowa ma jo Kenya be ohero tigo. Kech ineno kata ka e wedding mae gima girwako. Kama ng'ata madhi timo wedding ineno kosebiro to wan mwarwake. To kata kamano nikech odiochieng' ma kawuono nyaka romo gi jong' ma kata king'iyo kata mana kiosk kama mantiere chiro ma Kariakoo, gin gik malombo wang'. Tigo kidieny kata mana mopogore opogore, rang'iny mopogore opogore, idwaro mar lwedo, ntiere mar ng'ut, ntiere mar tielo. Ing'eni kinde mosekalo jomaseche mano dhot mar Masai ema jong'ega ne johero ga tigo. Sani to koro ji te ohero tigo. Nikech iyudo ka giseng'eyo siri mar tigo, ni tigo ok onego bed mar jo Masai kende. Kata jo Masai sani be ok los kaka waloso ni. Ineno kaka magi mwaloso. Magi mwaloso ma jo South Africa maloso kama. To kane gigo nwaningo matek ahinya, to nwabet piny mwang'iyo designs gi, mwagole YouTube, mwaloso gima chal kamano. Koro momiyo tigo ok en mar Masai kende. Masai ong'eyo tigo moko, ntiere mag Masai kaka magi, nyaneno kaka magi gin mag Masai. Lakini ng'enygi to tinde waloso magi South Africa, magi Zulu. Pogruok gi nang'o koso rangi? Magi loso gi chuma to magi onge chuma. Koro mag Masai ng'enygi nigi chuma, nyaneno kata mae mar Masai. To kata mar Masai ni sani wang'e loso wan wawuon wawegi. Emomiyo wanyalo miyo ng'ato gi bei maber. Koro kata jok moloso soaps kata mana Kisumo biro irwa ka kendo wamiyo gi bei maber. Giwaro, gine ma giwaro. Bei ma giwaro kendo gidogi uso bei maber. Ting'eni nikech sani weche mag dusruok bende ji osechiwo negi kata mana giketo gi e ongala manyime. Nikech kata mana kopogre kata mana gi arus mana kaka iwacho. Nitiere moko ma bende aneno ma ng'ato nyalo rwako e ofis. Anyalo ndiso makare to adhi godo kata mana e ofis moro. Jo ofis be sani rwako gi kaka tigo mirwako kae ni. Inya nene. En kirwake. Ineno ko wuok maber e ng'ut. Koro jowa mabe promoto wagone gi erokamano. Ke diere moko kanyo wazunge mane biro mane ng'iewo gi. To sani kata nyo wazungu korona dino negi, to nyo Nyasaye okonyowa ma jogo ong'e tigo ma pod wanyalo uso kata ne local people wa mwayud kaka wadhi mbele. Nikech mindani ng'eni mana ka duoki chien ka isewacho ni tich makama isebedo kitiyo kuom thuolo mar higni 15, manyiso ni tich makama osebedo kata mana ka chulo ni gik mathoth buore Nairobi ka. Tijni emomiyo apuonjo nyithinda. An gi nyithinda 4 apuonjo gi te. Moro nitie university sani Kenyatta. To tigo ne mwasebet kwa timo. Kata gin be gibedo a trend gi makata ka en school sama onge gimotimo to kobed aido. Wayudo kaka onyalo bet gi tigo no molosi moyud pesa ne. Koro nyathi mok dwa loso pesa kuom nyithinda to mano mana wachne. Tieni mano mana wachne. Tich isemiyo gi? Asemiyo gi tich. Tich en loso pesa. Koro kata koko yudo mar ofis no. To mar tigo ni kata ka koro chima bet maonge to no chiem go ma tich lwedo. Takeni ng'ama no puonji to bende sani bende ichiwo tiegruok ne jomoko. Napuonjora tigo kwa chako gi chogo, jowa mane loso chogo Kibira. Nwachako beadwork mar chogo. Bas kwasao mag chogo go be pod waloso to mag advance mwaloso tigo be. Koro nitiere ng'at manopuonja nen mama. Miluongo ni Lilian. En manopuonja tijni koywaya ko go lao to nyisa ni wuog oko
ampuonji kaka inyalo loso pesa. Omiyo agone mama no erokamano. To kochopo sani bende nikech kana pok wachako tiegruok kata kana pok wachako chenro ma kama bende nyisa ni bende ichiwo tiegruok ne mon mamoko. An gi joga matiyogo kaka singles mothers ma onge kata kaka nyalo konyore, moko gin widows. Koro amiyogi ga tich nikech ing'eni mondo mi ket duka marom kama ok inyal nyagori ni tiyo kendi. Koro ibet abeta ng'at ma chunye ler tipuonjo jowadu, kata ka chieng' moro kora tho kata ka bet maonge to chimone gi parago ni mama Dan nopuonja tijni omiyo pod anya chiemo. Koro an gi groups mag ji mapuonjo kendo loso gige udi to kelo to auso. Ipuonjo gi nono nikech ang'eni samoro miyo moro nitiere ko kata ma bende nyalo penjo ni Sharon, to daki nyiso min Dan ne ochiwo tiegruok e yo machalo nade, ichulo koso nang'o? Pok achako chudo nikech anena kuom chuny maler, ing'eni tigo en giminyiso ng'ato ni tim kama chuo kama otimo to wuok maber. But koro ka osechopo e standard moro ma koro ng'ato adwa bet gi class eka biro chako chudo. Sani to pod atima gi chuny maler mondo mi ng'ato yud kaka manyo pesa nikech an be kanopuonja noka chulo pesa. Ting'eni min Dan ohala ka ng'ato dwa chako ohande, nyaka nitiere nengo ma nyaka ibed godo ma dho ngere luongo ni capital. Akende ohala ni ka nichako nyaka nibed gi pesa misekungo koso nichake nade? Ohala ni ka nachake gi pesa matin kabisa. Nachake gi 1,500 e sama nachako ohala ni. 1,500 no osetera makoro achopo nyaka sal kama. Omiyo ang'eno ni onge pesa matin gi chako ohala. Ena chunyi, kaka iketo chunyi ni adwa neno profit ma gini dhi kelona. Bas na chake gi 1,500. To chiro ni yudo kata mana nade Kariakoo kan nikech ang'eni chiro bende yudo mana thuolo mag stalls bende nige chiedh nade? Chiro na yudo kuom osiepna moro mane wauso go Masai Market. Iluonge ni Alice. Koro Alice ne wan go Masai Market. Sama no oyudo kibanda Kariakoo to para to wacho ni ok anyal bet ka kenda to luonga. Koro kamane kaka nwa luongore ma no onyisa ni mama Dan amaka mane kaka no osiepna nokonye. To ang'iyo moko kuom tigo ma bende seloso mana kaka isewacho nitiere mar South Africa, mana kaka nisewacho ni samoro ng'iyo ge mbui kaka mag YouTube tukopo kata mana designs. Lakini designs mamoko gi tusebedo kata mana kugolo gi kanya tuloso gi yo machalo nade? Designs mamoko gi wagolo gi sana YouTube kanyo kidhiye tidhi neno kata kaka ng'ato loso gimoro. But koro wang'iyo kata kaka otero sandan. Tinya yudo king'iyo mi igolo gima moloso cha. Koro online bosa konyowa sana. Kata gik ma samoro customers moko kelonwa tikiani to kidwa chako loso nan to ke Google tidhi yude YouTube. Nikech gimomiyo nacho kamano kaka namna kaka ma ineno rang'iny kata namna kaka ma magi nigi designs mopogore opogore to kaka naneno kiloso chaka gima ichuo bits donjo. Lakini magi timo nang'o? Mana kaka inena loso main to ma koro ilose gi sandan. Sandan gi usi. Mwaloso go kato mama pok orumo. Lakini mae moserumo. Koro no ma oserumo to ma pok orumo. Ma pod on the process. Pod nyaka los wiye mamalo ka ma kete kamano kok orumo. Koro mae waloso gi sandan gi usi. Magi waloso gi waya gi tigo. Gin gik moko machal kamae. Koro magi mirwake lwedo. Magi mirwake lwedo. Koro ni chuoya to beats go donjo nikech aneno kidhi mana mbele gi chuoya to aneno ka beats. Eni chuoya to beats go donjo. Yes. Tapenji thuolo ng'at nyalo kaka kawo thuolo maromo nade kata mana mar loso ma inyalo kawo thuolo maromo nade mondo ilos bangli machal kama? Mae nyalo lose gi ndalo achiel. Nikech anena gima ichuoyo koro design eming'eyo maber. Ma koro inyalo loso gi mabuora mang'eny. Inyalo loso gi mang'eny. Inyalo loso gi mang'eny. Ting'en tich ka tich bende nitiere gi ber gi achiedh nade mage. Isenyisowa ber ma bende siyude tijni chakre higni 15 mosekalo. Magi ber duto te nikech kiwacho ni kana ichake gi siling 1,500 magi nyiso dongruok ma koro nyiso ni tijni osebedo ka kelo ni ber mathoth. To achiedh nade mage ma bende isebedo kiyude? Biashara, kowach ni biashara nyaka bede. Koro ena ni i-adjust. Sama iyudo asara no ok iluso. Kech nitiere jok mabiro to promisi
ni wachuli nus modong abiro keloni kaeto olal ok ichak inene kendo. Nitie samoro bebe ikawo gimoro to koro dwa bet mang'eny ahinya, koro iwacho ni ok wause aduok pesana, koro onge faida miyude. Koro ka en aena ni nyaka ibed ng'at man gi jakinda. Kok ijakinda to onge kaka inyalo timo biashara. E biashara kae koluongi ni biashara, asara no hapa ni ji oko capitalize ahinya, lakini asara no nitie. Asara nyaka yude biashara. Ituo ni ibed jakinda, tingini kaka pile jakinde makeyo. Jakinda makeyo. Ana sebet jakinda maneno gima kinda en. Yeah. Mabende sebedo kata mne tija ndika kosini chaka mana ohala to kamane kaka iramo mana neno ohala. En ohala. Gini kisebete to kata ng'ato ok ndiki. Nikech abiro gone pesa abiro gone ok obi miya. Ka ting'eni koro biashara in free. Anyalo loro duka na ni tadhi dalana to onge ng'ama biro nyisa ni to dakna ne kidonje tich. Koro mane advantage ma biashara nigo. Tingini kata mna samoro ng'at maneno wa kata mna ntiere nera moro waya moro ma samoro neno wa entiere Nyakach. Owuoro nto mama Dan me Nairobi ni bende mwandu gi wanyalo yudo kata mna Nyakach kocha. Mwandu gi dhi nyaka Kisumo. Kaka sani welo ni Kisumo. Jo Kisumo nyosa donjo ka kwa mwandu gi mutero. Gidhi uso mwandu wa Kisumo. Ng'eny gi bok wausi gi Nairobi ka. Ng'eny gi uso ga e rural areas. Moko iuso America, moko waoro through online. Digi DHL. Yeah. Makoro customers magu duwach ni yude yo machalo nade? Customers magwa wayudo kuom wanyalo keto gigwa Facebook, Instagram to gi jok makadho. Yani ng'ato nyalo kadho to neno a shop to neno quality. Ipo nono odhi moduogo. To beda iye kaka riako ka benda no ka ntiere jok matimo tije mopogore opogore. Takeni iye ka piem chalo nade competition? Piem ok yot. Kae kok ijakinda to ok ichuo. Kae wasebet ma in nyaka beda ng'a jakinda kinyalo faulu Kariako nikech Kariako en kama ji ong'e beadwork kato gi loso wuoch. Gi chondo. Koro magi biashara mwatimo Kariako ahinya. To kijasa muoyo to kinyal kata inyalo wuok Kariako gi ndalo 2. Mane kaluwore gi piem matek, piem oridore. Jo Kariako kae ng'eny gi gini Wakamba. To Wakamba ng'eny gi bidi marach. Gin gi bidi kata mondo mi abed kae jo wapenja ni iti ere kaka ikelo bet Kariako. To acho ni asang'iyo siri ma jogi ma gin gi siko ma sandan, gina jok ma gisiko gedech gin mane tich. To kinya yudo ka ng'ato nigi thuolo kata mar wuoyo. Mar go kata mana mbara. En obiro to sadonje beats. Tineno ka beats ni nigo ohala. Wacho ni beats ni giola. Bende gimiloso kendo chondo. Akata mna kwa nyalo yudo chondo achiel. Tinyalo kata mna lero nwa kaka isebedo kiloso. Chondo be waloso. Chondo gi be asauso. Kendo auso gi. To chondo ni chako kata mna loso karang'o kapok ichako kata mna donje weche uso. Kariako to chondo mana chako go. Nikech ing'eni chondo emiloso Kariako. Koro beadwork nitaduga chaka yudo mana bang'e. Koro wariwo chondo to gi beadwork. Koro chondo niloso gi tuoro. Ni tuoro migo dala cha. Ang'e tuoro. Mae gima tuoro loso. To tuoro gugolo kata mna kanye tun buore Nairobi ka. Wan gi kikundi Ukambani maloso gigi. Kelo kosalosi kech Nairobi ka ok inyal kele tuoro ni chako mino gigi kae. Koro gigi wan gi kikundi Ukambani Mwingi kamiloso gie. Koro giloso to gikelo ka to wamiyo gi pesa to wan wadong to watimo finishing. Mano koro gikelo nu tuoro koselosi mose wich nyaka rangi koso rangi une muwicho. Giwiro nyaka rangi ni iwire kochacha. Mading'e kata mna ni rangi ni en rangi ma igole kata mna yo machalo nade. Ma ineno sama watedo yiro moro madhi malo cha magolo kaki. Iluongo no yare, maro yare. Koro yare loso gima chal kama iluongo ni kaki. Kato magi to ntiere rangi moko ma be gimedogo ming'iewe duka. Koro ma iluongo ni skirt. Ma dong ne ko en skirt gi blouse. Ma skirt gi blouse. Ma koro design ma wagolo. To onge kama iyude Kenya kae Ukambani kende miloso chondo. To wasedhi nyaka kuno. To magi mapien. Ma to pien dhiang' miloso go.
chondo kata ting'o mana milion achiel onge ng'anya mai. Chondo onge ng'anya lo mai. Onge ng'a yieche kata gi gine. Otegno. Otegno. Ok yieji. Tingeni chondo bende nitiere rang'iny mopogore opogore, nitiere madongo, matindo. Nitiere mag gine, mag timo shopping, madongo dongo. Nitiere ma open, nitiere mag dhi e office. Makoro mago duto te ulose ma kaponi customer samoro nyalo dwaro kata mana ni manyi. Oyudo. Koro ora picha ni to uselosone. To kar chondo ka endi achiedh nade mage mukadhe? Kar chondo ka koth ochwe to ok yud chondo. Mane shida ma chondo nigo. Koro ochuna ni nyaka bed gi tigo gi chondo. Koth nang'o mini kochwe? Koth kochwe to ok yude nikech tuoro cha ok tuo piyo piyo. Koro nyaka tuoro tuo mamine ka uno kokilose. Ochopo sama koro da penji nengo tigo mintiere godo, nengo chondo mar mondo mi jahera mar Ramogi TV obed gi ng'eyo, nikech ang'eni sani koro giseroma kata mana gi ote to gigo pesa di, inyalo nyiso gi nang'o? Koro chondo kaka ma wauso 700. Mano bei moyweyo 700. To madongo ka? Madongo ka nitiere chondo mwauso 1,500 maduong' kabisa. Nitiere mwauso 1,000 be. Chondo mara size ma ng'ato dwaro dhi yudo kariako. To jowero? Jowero to nitie kaka koro wawuoyo. Ng'eni ka ng'ato biro e duki modwa koro dwa ogelo ni pesa. Pesa ng'eni loko pach ng'ato. Pesa loko pach ng'ato minya yudo ka koro kata ne be duong' ahinya ting'ado ne. Otas. Makoro wacho ni joma biro wero ginigo negi bei ma opogore. Igone gi bei mopogore. Koro kichopo e duka besi nyaka pogre. Koro to mamoko gi to koro tigo gi. Tigo kaka magi wause e nengo ma value mar ma en 700. To luwore ni to tigo nitie wan gi fine bead to gi normal beads. Fine bead en mane to normal en mane? Koso magi fine gin magi. Neno ka moro kaka mama 1,000. To nitie normal beads ma mae wause 500. To nitie ma be normal beads. Neno, ma normal beads. Ma to beche ywere. Ma wause 400. To daka ne pogruok? In ok inya ng'eyo nikech ok ine e pawni. To no kan e pawni. Abed mos. Koro wan wang'eyo jo fine beads to gi normal beads. Koro bei opogore. Koro fine bead en nengo gi ni malo. Shells go be waloso. Wan gi variety mag gik mang'eny. Nikech ing'eni ng'ato samoro dwaro gimoro to taste ma ji opogore. Yes. Takeni diere mag corona to ohandi ni bende nitiere gi ng'ikruok. Corona nogowa mwadok e udi. Nete kodwa nikech ing'eyo ni corona kubiro ng'ato nok nya biro kama ng'iewo tigo. To ng'eny gik wadhi online. Joka koro ne pachgi olokore maonge ng'a dwaro rwako tigo sani. Ng'ato ng'iyo ngimane. But wagone Nyasaye erokamano mogolonwa corona. Koro sani kata piny pod pek, sani to biashara pod pek. Tiyudo ka chuny ji duogo. Giduogo kendo inyalo yudo ka iyudo orders moko matin. Ang'e no dhi pick up. To beads gi ugolo kanya nikech ing'eni mane penjo mapok apenja, aneno kata mana rang'iny moro mar beads ka madongo malo kata. Beads onge Kenya ka. Beads a India, beads a Dubai, beads a China. Masani koro gimedonwa beads. Bech beads sani rach kabisa. Nikech gimbo medore kaka nengo chiemo medore gimoro amora medore sani. Ini golo gi kanye? Tie jok ma kelo gi container, wang'iyo gi e shops mag waindi kata mag okuche moko. Koro ing'eni gin bo mednegi, wan be nyaka koro wamede gimoro matin e wi. Koro gigwa gi be dhi malo nikech onge gima wanyalo timo. Komedi ndiro nyaka imedi. Yes. Mama Dani ing'eni chenro mar pogore kaendi wahero puonjo onagi. To puonj biro mar yore mag kelo dongruok, lokruok e yor dongruok. Koro kaendi kaka wantiere, ing'eni ma en thuolo mar tich ma samoro kipuonjo ng'ato tikonye en bende okonyre en owuon. Samoro nitiere rawera, nitiere kata mana miyo moro oko kata ma samoro wacho ni en orito tich, samoro en mana ot. Dinyise nang'o? Danyise ni bet ok kel pesa. To ki idwa ng'eyo, idwa gombo mondo mi ibed kod pesa, to nyaka ibed gi chuny. Nikech chuny no ema biro mi ibed gi bidi kata ka koro ka puoji. Gini samoro inya puonjo ng'ato
to obiro neno ni tijni tek marang'ol. To mane mayot kata kuo be tek? Kata kuo be tek. Koro kineno ka ng'ato loso pesa ng'eni ok ochunore ni nyaka oa kanye. Inyalo neno ni kuonde mwausie gi ok ler, but kuonde mok ler gi mwayude pesa. Koro ibet abeta gi chuny moro ni ang'ane ba neno kodhi mbele, wadhi e ir wadwa mondo an ba ng'e gimomiyo en comfortable. Koro ibet abeta ng'at ma ohero gima wadgi timo. To nyaka ibed gi chuny. To yudi kata mana nade nikech namba ni be pok ichiwo, mbui ba kata kintie kata oyo. Namba na nitie, ambiro mi namba nan gi WhatsApp. Inyalo yuda through WhatsApp. In case ni dwaro gimoro to namba na no tidhi yuda. En 07 23 90 60 52. Inyalo nuoyo 07 23 90 60 52. Mama Dan. Mano Mama Dan mantiere Kariako. Kata kamano Mama Dan kwatieko, ang'eni samoro oganda dwaro ng'eyo ni gigi kata mana irwako nade. Kwatieko chenro ma kama inyako ramoga jong Mama Dan biro mana pimo na moko kuom kaka irwako gigi, tigo ma bende entiere godo. Mar mondo be kata mana kibiro nyiewo, ting'eni tigo ma bende inyiewo e yo machalo nade. Koro Mama Dan thuolo en mari. Mae ji rwako gi ng'eny gi arus, lakini samoro in gi short sleeve to kidwa ni goki gi onen, samoro goki gi ok idwa nonen. Koro kiserwako short sleeve no tirwako ma iwi. For a display Africa culture. Ng'amo dhi onene dhi neno ni ma ja Africa. Sawa. Mama nyako na rwako arus kata nyasi moro amora. Kata nyasi moro amora miero. Mae 2,500. Ma fine beat. Ma fine beat. Ma fine beat mar South Africa. Mae Zulu Africa. Kae to nitie moro ka iluonge ni mae kod iluongo ni top dress. Top dress. En be ochalo kamano. En be kerwak. Neno kako ber. Ma watuang'o. Ma watuang'o. Itiyo gi sandan gi usi. Nyasi moro amora. Koro mage gik mwaloso. Dukani oting'o gik mang'eny. Magi e fine bit te. Magi e ma short ma kata ka ng'ato dwa rwako. So as simple as that. Donge rwake kata ka kobet no. Ineno kober. Magi to anyalo na dhigo de tich. Magi dhigo e tich. Iyudo ka i display Africa culture maber. Ng'eni gigwa gi ji ohero gi moingo tigo moko mano iluongo ni neck piece. Ober. Irwake rwaka kidhi tich. Koro indisori kamano. Pete an go ka irwako gi kamae. Neno kiserwake kamano. Ber. Hapa ni kamano. Iyudo ka ber. Koro ka mwalose. Magi be mana mag nyasi. Walose nyiri gi mon. Tu loso nyiri manena uru manyakora mugajo. To magi be iloso rangi mopogore opogore mana kaka ng'ato. Dongan gi rangi mopogore. Idwaro yani mora mora, yani it is your taste now. Ne kage iloso ne gi bangli, chaki iloso ne gi pesa. To magi to pesa di? Kama Mami a beach. Nekech okawo seche mang'eny ahinya. Omiyo awacho ni tijwa ni dwaro chuny. Ka in ng'ama chunye tin ok inyal timo. Jakinde maki. Mama Dan machini mogik watieko chenro. An dawach ne jowa ni mondo gibed gi chuny moro mar ng'eyo gimoro en. Kech adier kana biro Kariako nok ang'eyo ni kare tigo ni be nyalo miyo ng'ato dak Nairobi. Tagone Nyasaye erokamano mano miya chuny mana ng'eyo ni kare pesa inyalo yud kata tigo. Omiyo ng'ata kineno ka inyadwaro kata gimoro kuoma, asegolo nambana mondo mi i contacta, abiro rwaki maber
kabisa. Erokamano ahinya Mama Dan, kendo erokamano ahinya kuom loso gi Nyako Ramogi Ajong mabende naneno gokinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajong en geno mara ni iyudo puonjruok mana kaka ineno tigo min Dan nitiere kod gi rang'iny mopogore opogore, bende nitiere nyaka gi chondo. Ponono ni dwaro chondo nikech chondo bende tinde ji ting'o kuonde mopogore opogore. Chon cha min Dan chondo mana ji nawe ni chondo ni samoro minewa gini mana ting'o. Sani Nairobi kaendi gik moko olokore, chondo dhi godo nyaka e ofis. Kaka ma Nyako Ramogi Ajong gi kanyi makelo e giko mar twak kata mana e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono. Nabiro achiel kachiel kowuok e chiro ma Kariako mantiere boma ma Nairobi. Kabiro odiochieng' ma kawuono pok ma bende nwaneno en pok mar loso tigo mana kaka ineno mantiere e lweta ka. Kaendi bende Mama Dan osetang'o ni tigo mopogore opogore. Kokamano en geno mara ni niyudo puonjruok makare. Ponono ni in miyo rawera wuoro mora mora mantiere oko kacha to idwaro ng'eyo kata mana mar loso tigo. Mama Dan ni kaendi kendo ochiwore mar puonji e yo manono. Koko ma Nyako Ramogi Ajong gi kanyo makela e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono. Warad kendo juma manyien mar mondo bi wane kit pok ma bende wabiro rango. Rituru masani, nyinga Sharon Ong'ao.